tim kaka yo matieko midhiero mar doho kata madosiko wito oko chenro mag sirikal kuom jataro mar katiba. Chris Owino lero no matut. Kaka duoko ne oganda jo Kenya ewi gima omiyo jatend piny William Ruto ne oneno ni en emoromo bedo aton jener mamiyo mokwongo e historia mar piny Kenya, Dorcas Oduor opedho lony mare mathagalany e weche mag chike e pacho kae kod piny mangima. Dorcas Oduor onyiso komitino ma otelne kod spika mar od bura Moses Wetangula ni en kod chia, lony maradhai kod paro maliw mar bedo jang'ad rieko maduong' ne jatend piny William Ruto. I was appointed by different heads of state in this country to serve in commissions and task forces. I served in the Akiwimi Commission on land clashes, and it is after we had submitted our report that we started land reforms in this country. I served in the Goldenberg Commission, and it is after we submitted our report that we relooked at our PFM Act. I served in the police task force on police reforms, and it is the result of that task force that we now have IPOA, we have the Police Service Commission, we have the IG as a single command of the police and the AP. We also have the merger of the Kenya Police and APs and a single command. Midhiero mar piny owacho mar Kenya Kwanza mar yudore e doho kuom chuogo chike kaachiel kod chako chenro ma odhi ataro kod katiba bende omi pek. E duoko mare, Dorcas Oduor oyango ni midhiero ma kamano biro kaluwore ni migepe mag sirikal pod temo yudo kar katiba mar 2010. Most of the contents of those bills contain new jurisprudence, not only to the executive, but even to the judiciary. I take it as a testing time. We are testing the Constitution through bills, through legislation. Honorable Speaker and honorable members, a testament to this is that even in the Court of Appeal, there are issues that they've not agreed on. They have not given direction. It is a good thing for us to test a new legislation. It will be volatile for some time, but after some times when we have matured with the 2010 Constitution, then the law will be settled. Osingo mar neno ni paro mag chik kod chenro duto mag sirikal ogoko guno malongo motelo ne ketogi e tim. But that having been said, it is a concern if bills are declared unconstitutional when the Honorable Attorney General has contributed to them. What I would do is to find out why they have been declared unconstitutional. Number two, I would make sure that as the Attorney General, I advise that wherever we come up with a bill, it meets the constitutional requirements as provided. Ewi chenro mar kao pach jopiny, Dorcas Oduor osingo mar loso chik manyien madhi tayo chenro mar kao pach jopiny e bwo ndalo 100 poni okao apisi. Komitino bende ogoyo kogno jatend migawo mogwel mar pinje mag Afrika ma ugwe Beatrice Askol mane osingo matieko ywaruok e kind Kenya kod liba mamage kaka Uganda ewi chula ma migingo. Ponono ni od bura opuodhe kaka Attorney General mokwongo mamiyo mapacho kae, ting' maduong' makoro ochomo Dorcas Oduor en luoko sirikal mar Kenya Kwanza ma oseyudore e bugo mar chik kuom thuolo malach kuom biro kod chenro kaachiel kod paro mag chik ma odhi ataro mar katiba. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Riwruok mar jopuonj